Oyawre kendo Nyakaramogi Ajwang' kendo machiegni e twak mokwongo chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama odwa twak otudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore e pacho kae, weche matimore e paw siasa kaachiel kod sectors mamoko e pacho kae. Nyaka sani koro wang'eyo ni gwandruok maduong' osebedo e kind jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua e kinde ma koro iwacho ni kata olieko ni nitiere paro mar thiche oko e apisi. Gino mano aneno odiochieng' manyoro ka seneta mano Matana River Danson Mugatana ne ochwalo od bura mano twak mar nono kit jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka koro wacho ni Rigathi Gachagua osebedo ka timore e kido ma ok oyang kata ok onego bed ni itimo kod jal manitiere e lemo mar jalup jatend piny Kenya. Mano kaachiel kod weche mamoko nyaka sani kotudore kod mano paro mar keto paw ndeke mar JKIA e lweta kambi mano mar Adani. Mago duto wabobedo ka watwake ng'anyo mago mag jopuonj mag mbalariany, mago duto wabobedo ka watwake okinyi ma kawuono e twak marwa mokwongo machakore sani mano kotudore kod chala mar Kenya. Nyakaramogi Ajwang' to twak ma kamae ok abibedo godo kenda, antiere kod welo adek mago yawuot luo adek mabobedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wang'iane ni to nyaka sani piny Kenya oringo kata ringo e yo machalo nade. Antiere kod wendo mokwongo watudore kodwa achiel kachiel e yor lony manyasani mano mar Zoom ka entiere county ma Migori mano CPA Evans Ogutu. Oyawre Evans Ogutu ka entiere county ma Migori, chiew nade okinyi ma kawuono Evans? Erokamano ahinya Joyce, Migori neno kochiew maber, yande ne wan kod chieng' lakini sani aneno ka koth osechako chwe. Omiyo jo mang'eny ma jopur aneno ka osechako dhi e puothe ka loso kuondegi mag komo. Otherwise weche ka nyaka ne ker lemwa aneno ka Migori okwe, jo ohala yawo mana ohalagi, jotich mag sirikal be tiyo mana kaka pile. Erokamano ahinya. Okay, intiere county ma Migori. Nyakaramogi Ajwang' e studio marwa e county ma Nairobi kae bende antiere kod yawuot luo ariyo mano Kinda Ojuka janon siasa kaachiel kod Nation Odongo ma bende janon siasa. Chak kodi Kinda Ojuka, oyawre ichiwo nade okinyi ma kawuono? Chiemo maber Sharon. Joyce pole. Aringo e boma ka. Aneno ka gik moko beyo kabisa. Kendo aneno ka koro Kenya dhi maber nikech gik manya kelo tabu be sirikal aneno ka temo loso. But mogik, you look so good. Erokamano. Nation, oyawre ichiw nade okinyi ma kawuono? Joyce, erokamano, achiw maber. Ako mos maro mokwongo ne Nyakaramogi Ajwang' kamoro amora ma gintiere, ma sani eka chano wuok mar dhi e Jua Kali, mantiere ofis mage, mantiere kata mana mapod tomo nindo sani kauru mos mara kuok na dala ma Nairobi ka geno no maber. Akwayo no maber di chiem kawuono ngi maduong' te usucceed gi gimoro amora modhi timo kendo duogo dala ka ofuku gopong' kabisa. Machiegni uru duto e twak mar okinyi ma kawuono. Nyakaramogi Ajwang' in bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo namba wa mar ote machuok 236000. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Ka wachako twak mar okinyi ma kawuono dago mar mondo mi wachaka ne koda midhiero ma okwako mano jalup jatend piny Kenya gi sani. Ka bende odiochieng' manyoro ne waneno ka senator mane county ma Tana River mano Danson mano Mugatana ne ochwalo mane od bura twak mar nono kita jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka koro wacho ni jalup jatend piny Kenya osebedo ka timore e kido ma ok ber kendo ok onego jal manitiere kata momako lemo mar jalup jatend piny Kenya otimre kamano. Wawinjane monde. Deputy President of the Republic of Kenya has been conducting himself as if he belongs to only one region of the Republic of Kenya, to the exclusion of other regions of the Republic of Kenya, to the exclusion of other counties such as Tana River County in the Republic of Kenya. So this is a censure motion which I have filed today with the office of the Speaker of the Senate. They will process it. Once we get approval, we shall
table it before the House, give notice of the motion, and debate the censure motion against the holder of the office of Deputy President of the Republic of Kenya. Kodi Okinda Ojuka, ng'eni in kinde mang'eny tenori korka mano riwruog siasa mar Kenya Kwanza kosi seloko. No, ane Kenya. Ang'o matimore e Kenya Kwanza gi sani makoro nyaka sani koro osechwala mano censure motion makoro yango ni jalup jatend piny Kenya kite okosebedo makare kendo okosebedo kotimore e kiwango ma oromo mar mondo mi jalup jatend piny Kenya otimo. Nikech adira kwaneno kaka osebedo koloso. Okonego bedni kata obedo ni pogruok nitiere kinde kod jatend piny Kenya. Okonego bedno nyiedhe lela kaka wasebedo kwaneno. Erokamano Joyce, but ingeni president is symbol of unity. To Geoffrey Rigathi Gachagua and part of presidency. Mudhuro kabisa leaders magonengo protect jogi. Lakini okonengo protect ogandani. Mikwede other communities, kata other regions, kakinano Rigathi atamotemoni. But the solution can impeachment. Nikech ing'eni Rigathi Gachagua nogone kura gi the entire Kenyans, right? Koro aspiration ma idhi parliament representative, idhi parliament kati idhi senate kaka Mungatana wachoni to impeach. I feel the man ok nyalo loso solution. Solution onego bedini you give him time. Nikech ing'eni route manoyiere then ogone gi kura. So you give him time mondo kagi 2027 to Kenyans learning koro kiwacho onego bedni miye time onego bedni miye time mar medo nyiso kido ma ok kare koso onego bedni miye time mar timango nikech adira wasenno koloso kata e wang' jowi kacha dhi owachi wang' jowi ni koro ni jatend piny onego bedni kelo ode kumoro achiel to ka bedo onego bedno manyo jatend piny Kenya William Ruto to gibedo piny to giwacho ni ma ok dhi makare we watim kama time miye time mondo med timango. Yes, odiwor a support gimiwacho no fully tingeni one insiders mar sirkal ne Sirikal ilo part of presidency and Rigathi Gachagua. Rigathi yuak ni emeti kuma jomoko diego, right? To gik mineno gitimore gi ten gik manyalo bedo solve amicably ka president oyi. But amicable solution ok en impeach Rigathi Gachagua. Rigathi should be given time, right? Koponi one 2024 sane. Kopon 2027 from 2024 to 2027 ogik ma Rigathi Gachagua ko change. President nigi uhuru mare, nigi ngufu mare, nigi demokrasia mare. Mar pick anybody ma nyalo fit position ma Rigathi Gachagua nitiere. To aspiration mo nyalo dhi kate parliament, both houses, to impeach ngat ma yiere gi jopiny. I feel ni mano nitie jomoko be moahinyo kanyo. Aneno ni Rigathi Gachagua onego mi time mondo Kenyans amo deciding ani oko fit a position maintain. Lakini leaders mora be it MCA, be it member of parliament, kata senator, kata governor, oko nengo keta kwede ne dhano mora mago kura kata Kenya mora mago kura. Nikech kura igo gi demokrasia mari. In a leader moni serve all, right? Emomiyo I support jo Kenya ma wacho ni Rigathi okonego bed ngat ma uso ukabila e Kenya msima. Lakini solution ok nyal bedo impeachment. Impeachment, it's a fulfillment of deceitful behavior. Moko nyalo support team mar kai. Yes, so kaka as Green Congress Party of Kenya, we don't support impeachment of Rigathi Gachagua. Yeah. Nation korka kori kit kaka Rigathi Gachagua osebedo katimore nyaka sani koro censure motion osechwali mar mondo mi onona ne kido mare. Bende koro onego bedni kuwuok kanyo tichako go mbaka mano mar thiche oko ya PC kose iwinjo bende kako kindo juko loso. Erokamano Joyce, mokwongo wachagi clip ma senator ma Tana River lose ko wacho plan magin godo mondo mi gi sensor enano mondo mi iket ngata ni mondo reminder ni obed gi good behavior. Actually in part of impeachment kwa chakwe kanyo kingi article 150 mar chik mar Kenya owacho process kaka ngato nyalo initiate process mar golo ngate office gino nego bene work from actually National Assembly or even from the Senate. But King also from Karakako Chake, and now Lord Korka P. Benesani Chalo and Kipaja, okay, a good move in case any Kajok no Jatelo, Negin Jok Mane. I still believe, and Kakangama, I was in Azimio, those Sani and Gamakoro on my own.
I don't take any side kanyo. But I feel in most of the cases jo party giduto I mean the president and kod jalup mare gin joma kopo ni wawuo about wach mar impeachment, they should all be impeached. Nikech king'iyo gima giwuoyo ni ground mare conduct mar ok ber, wachaka nek from president kendo wuon. Ngini untie a lot of ji monge believe ni president on ngama wacha adier, en ngama go against ka chik wacho kama to odhi otimo gimoko e tok chik. Koro ose disobey the constitution or disobey office mar kata no wuon. Koro jogi ka gin ariyo gote, me have support ni if kulava away magi dhi dala kite, I could be more than happy. Koro mana about pacha kaluwore kod maybe ngama no bendi dala kupo ni maybe igolo deputy jogo bende gidhe dala gite. Mogik wawuoye wi wach mar gima sani koro omak motegno kian ok apar ken gima jogi ni godo serious kod sana, maybe gin gi paro moro maybe mar tem kaka ni gini nyalo bedo nango ere ka result nyalo bedo nango, lakini ka gikawo wach mar ni gikawo giwa impeach Rigathi kata Ruto wuon ong'e maber ni gino ken gima nyatemo nikech consequences is very dire to him. And wakoni niya ngama nyalo dhi lose sky in terms of all the process gete and even Ruto than even Gachagua. Koro nitie kaka away ma ka ng'ato ok par maber inyalo paro ni maybe ikunyo bur ng'ato ni mondo ike ng'ato, lakini kare burni in dhi ikori kendi kata ikie wuon. CPA Evans Ogutu karwa keto wako kiny makawuono ka entiere kaunti ma Migori. Ang'eni imbendi sebedo ka iluwo machiegni gigo mosebedo ka timore pacho ka iye nyato e pau siasa. Ne wawinjo kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oloso kod wang' jowi mano mar Citizen mano chieng' tich abich mano majumane. Kopogore kod mano bende chieng' ngeso ne nitiere Limuru, nitiere weche mano wacho ni nitiere jogo ma bende temo mar mondo mi opog masawa mar piny Kenya. Odiochieng' manyoro ne waneno ka Mungatana koro chwalo mano censure motion mar mondo mi onona ne kit Rigathi Gachagua. Korka kore Rigathi Gachagua ni bende osebedo ka oting'ore adiera kaka ng'ama oromo bedo e lemo mano mar jalup jatend piny Kenya kata bedo ng'ama onego bende riwo wi jo Kenya duto kumoro achiel. Ogutu. Erokamano ahinya Joyce. Wach mar deputy president mar Kenya, it's known publicly kendo challenges mosebedo ko wacho be ong'e. One thing manyaka wapenjre uru ni Senate as structured the constitution to get standing orders mage, can they initiate the impeachment mar deputy president kata president? No. Impeachment mar deputy president bedo initiated in National Assembly. The standing orders are very clear. Gima Danston Mungatana dwa timo wawinjire ni odwa chalo ng'ama riwe wi mbele, odchalo ng'ama ringo mbele kapok the intention mar oganda jok mane nigi paro mar impeach cha pok ochako, nikech ochalo ng'ama dwa discuss character mar deputy president gi behaviors mage, but at the end of that discussion ang'o ma dhi timore onge ni nikech that kind of motion onge kata voting ma bro timore. En mani gidwa wuoyo mondo megi pachgi ging'e character mar deputy president. Kane issues mag impeachment mag deputy president nonego chakre e National Assembly. To Joyce wang'eyo ni chien gima osebedo katimore. Wach gi Rigathi Gachagua as deputy president mar Kenya Kwanza ok en gima ochakore sani. Nikech the challenges more face nochako face given from the point mane obedo nominated as deputy president. Apani jowa mang'eny ne ng'iyo ni Rigathi Gachagua ni nikech nokong'eye ahinya. Nochalo jagweng' moro mocha ma holding a position ma deputy president was a surprise to many people, but at the end of it negi dhi makur wach ni negi yombo kura masani to gi pache ni negi riwore kaka regions ariyo, Rift Valley to gi Central, kendo negi go kura ilano kata king'iyo data mar IBC kaka nogo kura ng'eny kura mano yombe Kenya Kwanza ne en kura mano wa Central to gi kura mano wa Rift Valley. Other regions mano support gi no support gi maybe at 50-60%. To moko be negi ai almost nono. Omiyo kane gi kawo telo to apani ne en gi paro moro ni charity begins at home. Omiyo mokwongo anyalo wacho ni the issue of national unity according to the principle mar Rigathi Gachagua en abro unite Kenya but achako gi jowa. To wan bende jowa mang'eny neno ni gini onge ni chako gi jowa, chaka gi jo Kenya te nikech jo Kenya te chulo ushuru. Lakini pok aneno kang' mar Rigathi Gachagua osedhiye ma iwacho ni nitiere gima impeachable
mosebedo kotimo onge gima impeachable ma Rigathi Gachagua osebedo ka timo ma mana siasa manotimore ni winjo ka Kenya Kwanza ne wacho ni kane gichako ka gidwaro deputy president ne nitie kaka Gachagua gi Kindiki ne yombe ko weni jo bura oyier deputy president to other popular vote of president no yiero Gachagua contrary ne jo bura jogi poko yie gi loch mar Gachagua ni, and that is what is going on. Omiyo sani it is earlier mondo wachak issues mag impeachment nikech nyoche kwae ng'anyo mang'eny. We want the economy to be stable, nitie mechanism wanyalo tiyo godo than again wadhi issue mabro kelo nwa political instability. Erokamano ahinya. To mana kaka iwacho kanyo kaduoko Kindo Ojuka ka achiel kod Nation bende twak okinyi ma kawuono. Bende ne wawinjo ka mano chieng' ngeso e kinde mano jatend kweth mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wah noloso e kaunti ma Siaya mane kar chung' od bura ma Lego Usonga. Ne olieko ni kata nowacho kata nolero ni nyaka sani onge paro moramora mosechwal e nyim od bura ma yango ni nitiere paro mar thicho oko e apisi mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kapod antiere kuomi Evans kapok aduoke studio kae. Bende paro ni magi gin weche ma Rigathi Gachagua temo wacho mar mondo mi obi oyud sympathy votes nikech nyaka sani bende wacho ni kit kaka Gachagua ne oloso ni ka nitiere paro mar thiche oke apisi to seche moko wanyalo bedo kod political instability. Bende nitiere kaka bende otemo buogo jod bura ni kutema nuthicha oko to piny Kenya ok bibedo kod kwe ka achiel kod manyane sympathy ahinya nyako wuok e jogo ma wuok e masawa mar piny Kenya kod jo Kenya duto. Kose nang'o motemo timo adiera Evans? Erokamano ahinya Joyce. Ing'eyo nyako yie ni Rigathi Gachagua en deputy president mar Kenya. Deputy president mar Kenya nigi access to some intelligent information ma ok wanyal bedo godo kaka oganda ma jo Kenya. Omiyo en adieri ni paro mar thicho oko Rigathi Gachagua osebedo discussed gi members of parliament. Ok en gima wendo nikech waneno kata social media handles mag wabungegi ka wayudo ka mbunge mawuok Rift Valley wacho ni ok bi chopo kia dwe mar 12 kapok wateri dala. Moko be wacho ni ok dhi kalo jumbe 2. Gladys Boshole nyocho wacho ni anta di impeach ng'eni dhi dala nikech waseamua ni timore nade idhi dala. Manyiso ni fate mar Rigathi Gachagua kodhi e bunge is already determined by some people. Omiyo kowuok oko embo neno ni gino a motion mar impeachment mar deputy president ok nyal dhi e bunge makadhe bunge ka president omiyo okay. Omiyo gi sani ok anyal wacho ni Rigathi riambo nikech adieri kaneno ka gik moko mosebedo kiwacho gi wabunge kata kobedo ni pok gikele to gisewache e lela ni wakele. Omiyo onge ng'ama nyalo yie ni en to ling'a ma nyaka jogo kel gino ma discuss gino nikech endo neno ni en goganda ne mane support politically. Koro gini ok en wach, en paro mosebedo kichwalo to ni winjo ka wabunge ma central mang'eny nyose wuok kendo obedo piny mowacho ni wan wada pogore gi paro mar deputy president kendo wasiro the cabinet secretary of interior mondo bednwa kaka ng'at maketo kindwa gi sirikal mondo mi ochwak. Manyiso ni according to them the deputy president manie wigi manyalo kelo coordination between gin gi national development en Kithure Kindiki. Koro onge tiende mondo mi wawachi ni paro ni onge, en paro manitie ma wamiyo wan wagolo pachwa ni issues mag kelo political instability gi sani onge. Jok mano semi CS otim CS, jok mano mi deputy president otim ka en gima impeachable to no wacho ni because president is a symbol of national unity. Deputy president onge kata functions mobedo express e constitution gin function mimiye gi president. Kare kopo ni en gi gimo setimo mag gross violation of the constitution, kare president emonego ne bedo ni complain ni asebedo kamiye tijni mage ma to ok otime yo makare, omiyo is not fit to hold public office. To jok ma chalo wabunge to kapoko wuoyo gi president ni president osebedo kamiyo Rigathi Gachagua tich makama to ok otim, onge tiende wakel political instability. Thank you. Iwacho kanyo makare ahinya kata kamano twak moramora jod bura wanyalo wacho no osebedo ka wuoyo mana piny kigin kata kokale yore gi mag mbui ni idwa thicho ko Gachagua kata kamano onge achiel kuom gima osechwalo ayanga paro makamano ne speaker mano ma e od bura mano mamalo. Kwaduogo korka Korio Kinda Ojuka mana penjo mabende na penjo CP Evans Ogutu ka entiere Migori. Nyalo bedo ni Gachagua sani koro manyo sympathy votes nikech adira kano winjo kaka noloso
noloso kanyo wacho ni nogole nyaka e grup mar WhatsApp. Kata kamano, kinde mano yudo thuolo, mano mar loso e wang' jowi. Wang'e ni Citizen TV en wang' jowi ma ineno e piny Kenya te, kaachiel kod jogo mantiere e pinje maoko, National TV. Nonego bed ni owacho gigo ma seche moko mulo ngima jopiny. Kata kamano en nodhi mana, akena wach ne nodhi lera chied nade mokale sirikal, kit kaka nowuoyo kacha. Bende nena symbol of national unity mo represent kaka jalup jatend piny Kenya. First of all, Aungana Giloch, Evans Oguto Loch, is my good friend. Ingene, the 2010 Constitution Mwan Sanini, Okomiwa defined clear role my deputy president. I mean, to en oyudo teach kuwa kum president. Mangat monego complain kabisa and president himself, not the member of parliament. To yima Kenyans nyalo yuago kabisa Joyce Pole. Ni deputy president and part of presidents. The face of deputy president onengo offer gulunguni national unity and symbol of national unity, right? To koponi deputy president chalke mi neno do a region more achiel, me region more, jo Kenya nyalo yuak. But impeachment ok nyal loso tabu mwango sanini. Tabu mwango sanini inyalo meet time. Ma Ruto, President Ruto penjo Kenya to Rigathi Gachagua bo fit a position mar running mate ni koswa nyalo kawo ngat machielo manyalo konya unite Kenyans, right? Kenya kwanza government mwango sani waloke to broad based government. One got a lot of challenges. Yichako wan gi Gen Z demo chien kae. From Gen Z demo wasebede gi lungo ni financial crisis, right? Makwa chako gi another issues ma gi impeachment gi. Obro mi a lot of problem. Kenyans dwaro numundo tine gisha Joyce. Gimaja Kenya dwaro, ja Kenya mawuotho gi tiende kani Joyce. Odwaro ni oyud yath hospital, to yud quality education, to gerne ndara, to yud pi. En onge gi ngama do bedo running mate, onge ngama do bedo deputy president, onge gi time ni ngama bedo kata mana cabinet minister, right? To koponi wa create an environment ma leaders nyalo serve jo Kenya maromrete to mani gima jo Kenya dwaro. I feel ni through wisdom mar president kik wa engage Kenyan sani kum impeachment motion. Okodhi create anything manya konyo ja Kenya at all cost. It was a lot of challenges. We don't give almost 2 years toward the election, right? For the past 2 years, angama kata sirikal mwan pino seti mejo Kenya. Ibro penji gigi. 2, awinjo kai penjo instability. Rigathi Gachagua has got no capacity to create the political instability. Nikechena no samu gudikani. Ka jaduong mwaluoro kabisa Raila Amolo Odinga okochung. Tiene ni jo Nyanza mzima brogone William Samoei Ruto kura. The coastal region brogone William Samoei kura. Kidhi northeastern, right? Ibrogone William Samoei Ruto. Kati mana central Kenya ka. Kichaku Meru. If any case ngi kaw kada Kindiki magidwa kano. Kikaw Meru, kaw Embu. Inano. Jogo te brogone William Samoei kura. I feel ni jamasawa ni tuongi capacity. Money reality mar cause instability e Kenya. But jo Kenya dwaro tich mondo otinegi. Mano miyo gigo kura every 5 years. Tigo kura. Ok gik miwacho ni samoro yogwenyore kata gi paro kata yor yute e corridor mar town ka koro wakete to Kenyans. Yes. Atonya kasani nationin bende ka advocate wako kinyi makawuono. Bende ber ka Rigathi Gachagua kinde mang'eny nikech wasebedo kwaneno kata kowuok oko mar mondo mi olosi. Osebedo ka oloso mana thothne kotudore kod gwengego mag masawa mar piny Kenya. Nikech bende owacho ni nyaka sani nitiere mana paro mano mar pogo kura mar masawa mar piny Kenya kaka gino mano timore e higa mar 1992 kama gwenge mag masawa nochungo jotelo ariyo kendo nomiyo kuchgi obarore. Onego bed nolosa kotudore kod joma sawa mar piny Kenya kende koseber ka oloso to owache nyaka gwenge moko bende nikech sofa pok waneno kotimo mano kata bedo ni koro sani koro nitiere weche mawachore a piny ni dwa thiche oko. Joyce erokamano kendo wachagi kane jogi no odonje kom mar man gi kautelo. Gini king'iyo typical character mar deputy president kod president jogi ka gin ji ariyo gi gin gi same personality. Gite gin aggressive, gite gin gin a very solid base from their communities. Then gite giduto gin jok ma
are dreamers gin jok ma ringo piyo mondo mi at least gi maintain let me say mondo mi gi rise kineno ka Ruto rise very successful ko biro nyaka malo then also deputy from being just an MP to a deputy president and in fact nenti con a lot of controversy dire mani yere nikech inya parni maber ni ntiere weche mang'eny mane owuok kanyo ntie ng'ama no ochwal nyinge to nino ka despite all those ng'ano dhi mo emerge mobedo deputy president in fact no dio koro yiero jiwache ni obedo kanyo by force koro mano koni gima ng'ano en Rigathi Gachagua ji mang'eny sana kia much things about him to gima koni en ng'ama is very little en ng'ama koponi mobi things like impeachment okele belene en ge high capacity mondo at least to find a way out ka wuoye wach mara ka osebedo koloso yego osebedo koloso moso in terms of kamoae kech kwaneno kata ka pen chik mar Kenya bende en principal assistant onge tich moro mondiki ne an ma tich mitimo koro en gi luxury of time en bende ja siasa mar timo go siasa moro amora kae to mogik bende en gi pride ni oa kama vote area they have vote area economically stable united Mount Kenya even just Mount Kenya east alone people who are really good economically even demographic wise also big better koro apa ni gimo timo enane mondo at least o consolidate mountain mondo at least karo poni yero odi oro mbele kucho odi ber gi very good say but wapogora paro gi okino joka matin ngeni kingiyo karata mar Rigathi Gachagua kawacho ni konyal cause political instability in the coming future or maybe in the next elections ada angi paro mopogore wakoni sani mountain mlima mar Kenya they are very disappointed gi Ruto president mar piny mar Kenya disappointed nango ngeni achiel kuom ngeni gi ka ng'ama obitray them ngeni ne gi paro ni yani gini sirkal mar gi wuon to ngeni kingiyo inya wach ni maybe kata ka ng'ano loso nyoro mano gadoni wa mshomba MP mag Githuguri ko loso wach mar ni gin gi position mang'eny lakini kingiyo go jok ma control gi gin PSS kingiyo this powerful dockets or mimana maybe the people from other communities koro equal project to ija pare maybe physically wise kata ko neno mbele kujo nene ungia members MPs ng'eny from ni majority leader to gina jok ma Ruto sokao obedo godo on his side koro mani gima koro ng'ata nyalo wacho ni maybe mano kamo loko ne gi paro mara reyo bende kingiyo in terms of tip gik mano ogene gibedo promised ndara mar ken mama wadhi loso no wadhi gelo this project koro things manago koro mang'eny ok obedo achieved mogi gine ni mondo koro mano pe ni Ruto oloko pache koro utiyo gi jo Nyanza kod jo Coast kod jo let me say Azimio ODM to be specific utiyo gi jo ODM sana mama is against gimana gi parne ni gi bedo go ni serikali bedo margi onge handshake in fact it was very speaking vocal against handshake ni gino it will never work the central longe gimana handshake tetemane gi which I believe they are not genuine but mana chiel kum gima jo central neno ni at least president mar Kenya or disappoint gi but going forward wakoni ni there's a lot of gig mang'eny is in play as per now politically Kenya kidangiyo okinyal compare the vote reach Mount Kenya kata ko bedi maybe nyalo be splitted ni we have the east and west then you compare gi ni ngato nyalo paro ni ano nyalo bedo gi Ringo odhi Nyanza odhi Western kata odhi Coast or sabotage these elections these votes mondo at least or sabotage votes make it mondo o replace gi en very tough wakoni mokuongo Joyce piny Nyanza mwala kujo kama aye kata mana central Coast and then kiring nyaka Western kujo wakoni people are not happy kata boni maybe anche ko timore ji morni ane keno miwa CS genigo but inwardly ji pod very mad gi president mar Republic of Kenya mano migo Ruto because actually me at my first gimana paro ni maybe kuponi gino timore maber ni at least okelo broad based but na paro ni maybe all this team some radical change but nyaka ne gigi timre you see things are just going on pile and then just outright ni corruption the mbele and then pod jomane author from demos from the protest we thought they could be compensated nothing had happened gimora mara the stall project some even being leaked by people like Morara and now wakoni ko release gima jo ngema ber this thing called Gen Z ngem gima pang'eny par ya gino sirumo gino sani ko we have problem wakoni and a very big thorn is growing in the government and the Republic of Kenya ma result mare people will just see it kocho 2027 ema jibro ngema ber ni really Ruto sebedo ka tiyo lakini ntie force mo iluongo ni Gen Z panga a lot of things for against him
through the help of maybe Joman Didonge, maybe let me say Azimio, Kaginyalo Macorena, we can maybe someone who will from nowhere. But I can still assure you, ni Deputy President Mark Kenya, regarding Gachagua, the better take on maybe impeached, but Karo Bedo impeached of the put a lot of challenge. Kendo odhikula a lot of political instability ne President Mar Republic of Kenya. Okinda ngeni nitiere gima ili kata kamano makama kaparo no monde wawinja ne Evans Ogutu bende kapok iloso ukikwa we Evans Ogutu oko ayenye to akokiji makawuono chieng' Jumapil ne waneno ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne nitiere kanisa moro mano e county ma Kiambu kama bende koro no nyiso jatend piny Kenya mar mondo mi one ane kaka nyalo tieko gwandruok manitiere kingi to ng'eni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bendo sebedo ka wacho ni nitiere jogo ma otenore korka jatend piny Kenya makoro close ne yo makare ka chiel kod wach ni mar broad based government ma olosi nyalo bedo ni mage gik mamiyo jalup jatend piny Kenya luoro ni koro inyalo thiche oko ni koro en oko mar sirikal kosa ang'o matimore Evans. Erokamano ahinya Joyce, ing'eyo ni en adieri ni jalup mar piny Kenya, of course the deputy president, osebedo ka loso issues ne mag impeachment gi. Impeachment nene to president mar Kenya to pok awinjo ko wuoye publicly ka wacho ni nitie paro makamano kata ka kumo paro makamano. Omiyo osebedo kobedo silent. Ng'eni sometimes jo kisungu wacho ni kiwi ling seche moko ling no nyiso ni gino nitie. Nikech kopo ni openji kata gimoro iwacho mang'eny ni ling alinga nitiere paro ming'e e wachno. Omiyo weche matimore ne deputy president gi en osewacho ni osepenjo nyaka kane neno interview mane otiyo gi Citizen TV nowacho malong'o ni gi moko kane paro Island nobiro to no discuss kendo nowache ayanga nowacho no discuss gi president to president at that level no ne giwacho ni paro Island onge to wacho ni tok wacho wachno gi president to gine nodok piny which issues mag impeachment mare nodok piny to Joyce wapenjre gimoro achiel penja kaka ng'ama tin of course millennia ana board agency penja ni nitiere apani dwe mar adek higani doho mar Kenya nogo piny recruitments kata kepo manotimore KRA to ang'o miyo nogoye piny nikech nobedo dominated gi two tribes. Two tribes gine mage Kalenjin emane nigi mang'enyie mogik to gi Kikuyu ne nitiere kata jowa ma jo Central ne nitiere gi mang'eny maluwo gi kendo mogik. Nowacho ni nowacho kendo lero it's an ruling ma wanyalo access the public ni ok unyal timo recruitment aila no kung'iyo mana tribes ariyo kende. Apenji jo Kalenjin gi kata bed ni ng'ato kuwuoyo ni owacho mag jogi to tim ni ne chal nade manyiso ni kata bedo mani president e gimomiyo wacho ni presidency ni en a symbol of one thing, national unity. Onge kaka jo Kalenjin ne nyalo bedo ni yombo in terms of numbers mag jo KRA to gine to jo Kikuyu gi luwogi manyiso ni jogi ne nitie gi paro achiel. Sani ma paro ni pogore ng'ato wacho mare ayanga to ng'ato to mare okumu dhoge ok odwa wuoyo. Omiyo this issue is not only about Rigathi Gachagua. Kaji wacho ni Rigathi Gachagua ng'iyo mana Central onego ng'i national te to ng'iya ne list manotere KRA be ja Kenya ne nitie kacha apana ne en regions ariyo. Emomiyo wacho ni weche mag impeachment cannot solve this problem. Gini en internal monego wang'e matut ni ang'o manotimore. Adieri president osebedo ka wuotho ka dhi regions mamoko. Wagone erokamano kuom wuotho kendo temo spread the agenda ni development obed spread the whole Kenya. Lakini Rigathi Gachagua ng'eny osebedo ka wuotho mana ka dhi yo central margi. Emomiyo ji are very uncomfortable gi wuothne. To deo bed ni wuotho e Kenya to tim machalo gi manotimore KRA chapo timore. Wawacho ni mano nitie national unity. The problem we are facing as young people e Kenya ka goes beyond Rigathi Gachagua. En problem mok wanya wacho ni impeaching Rigathi Gachagua di correct. En gima nyaka bed ni jok manitie presidency teto gi wabunge ong'i gini malach moloyo skiwe ni kigolo Rigathi Gachagua to problem no dhi bedo corrected. Mane wach manyalo wacho sani. Thank you. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ji kantiere paro midwa paro kapok asomo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no. Gima adwa kono national dongo mosiep na kane.
awinjo kowacho ni kata piny luo chal gima ji ok mor gi rais. Let me tell you, Joyce, in the history of Kenyan politics, the first time ever Moganda Luo noyudo thuolo mar rito dero mar Kenya, right? Manwagone through relationship making Raila Amolo Odinga kod William Ruto moyudo ko te Kenyang jadi moito dero mar Kenya. Dala kumwae kocha kar dangi penj loch mawuoyo mosiepnano. Ongisibon a lot of issues. King yondara richo kabisa. King yo kata mana electricity richo kabisa gwengwa kocha. No miyo pio wandai. An gima naneno ni mwanyalo wacho sani mondo mi create no solution to Kenyans. Okay, ni impeachment motion. Wami ngani thuolo nyaka 2027. Kwa thuolo mogik rais buro penjo Kenyans to nyieni bo fit for being a running mate. Koso en ngat maero jokikuyu sana meo Oganda Luo. Mara de Joyce. Ingeni we need to be honest. William Samoei Ruto makosa ni president. Ntie dire mane kano ket bura piny Moi the senior. Nochonyore gi Moi. To kata Moi nochako chonyore gi Jesire. Kodwaro o create his own space. Politics and gwarruok apana pale. You create your own space. King iyo mane Moi bedo Moi piny. Nek chonyore gi Moi. Kech Moi no expect ni onyal dwaro presidency, right? King iyo bedo go Uhuru Kenyatta. Gichonyore go Uhuru Kenyatta. To ok nikech nero mare. No create his own space. Ngani is too ambitious. Also space mare. Kidhi siasa ma Central Kenya. Opor gi siasa ma piny Luo. Central Kenya gin gionge gimilongo ogiland chama ka joma lando din. Ni wan walamna chama kako sipani ni wan kaka lando din. Gin gimilongo ni political kingpin. But oko last longer and called for a mission. Sani ni chagistie ko Uhuru Kenyatta. Ne gionge clear leader margi e Central Kenya. Emangani be manyo Kindiki be manyo kata Kimani Ichung'wa gene manyo. Ngani is right nikeche ingeni kata Uhuru Kenyatta nogorego. Koro Uhuru kanogorego mondo gimany kura gimi William Ruto. Ang'o man no kobedo blamed. I feel ni the impeachment motion cannot offer amicable solution to Kenyans. To kopunti issues mangano nego wachi kata monego wach kuome ni weche mowacho pogo Kenyans mamoko kata kwedo regions mamoko. Ten gimi nyalo wuoyo ka jo bedo piny mondo jo Kenya manogo kura ne Kenya Kwanza coalition, right? Or you'd services but they deserve. But the entire Kenyans magi minyalo losi indo meeting ok bedo ni ukale nyano dhika mondo ikwe yamono odhika how long time for Kenyans. Kenyans do Joyce government wango kanene and government manage a lot of challenges from nyakano wakawe. Kano wakawe azimio osipagi ni roko subiri wigi. Kwa chako duogo jensio dhiandara. Kwa chako sani irwachako impeachment motion. Kari Kenyans do atinde kikaram karasadi. I don't support impeachment motion. Kichoko dhio faini amicable solution to Kenyans. Wayasoma nemo kukum ote majoneno magwa chwalono kinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok kotudore koda paro mano mar dhiro oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ya pisi. Ote makamago abo bedo kasomoge achiel kachiel mondo awinja nene to in janeno marwa pachi en nang'o kotudore kod weche mwalose. Maka kumu juni wachono yaure Joyce an Kirindo Kasgunga Mbeta pinyoru maber. Gachagua onego otimne impeachment nikech onge kama Gachagua osewache weche mamulo jo Kenya te to weche ne duto gin mag Mount Kenya koro oken national leader. Odhi mbele kwacho ni onego ogole oko mondo wach weche Mount Kenya go Mount Kenya. Gima Gachagua ung'eyo en ni Mount Kenya kende e region in Kenya odhi dala. Odhi mbele kwacho ni Gachagua ohero weche mag akweda mag dhoudi madipo nono ni onyalo yudo thuolo mobedo president onge gima onyalo konyogo jo Kenya moko. Kendo Gachagua weche ne nono otho wuoyo mang'eny ahinya onge kata siri kaka jalup ker. Vitalis Ochieng'a wuod game karari wacho ni Joyce Oduor koro wacho ni amor kodi an live kenda luo twak wacho kanyo no koyota en wach matek ahinya gi ywak ma oseneno kaka Kenya chalo to ji ariyo gi kind Ruto gi Gachagua de gibedo piny to gilos kendgi wan ok wang'eyo kama shida nitie. Gini nochako chon to achien kacha Gachagua ne otamore ni gin gionge gwandruok gachiedh nade ka koro ywak sani jogi chalo ni pimowa mar ariyo wach mar Adani ni wacho ni to nego watamre chuth.
Aya, wach mar Adani bende angwa lose, winjruogno gima odhi konyo go Kenya onge. Mbadi bende owek donjore gino unless ni ong'eyo gimoro e iye kanyo. Aelo kamana ahinya. David Oda bende wacho ni Morning Ramogi dhap Rigathi gi President ber nandi. En mana ni ODM o keep off gi dich gi maendeleo e Thurwa Amor an oda wuod Kisumu. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni Gachagua gi Ruto noyier kaka package according to the constitution, chopo kang' mane makoro ng'at achiel idwa thich oko to nyawadgi dong'. Odhi mbele kowacho ni giwe Gachagua otiek tam mokwongo ni girit yiero ma 2027. Nyocha onyiso jopiny ni osegole WhatsApp group. Imagine seche moko nogole kotype ma inyiso nang'o. Pache is no longer needed kose mogika jogi owinjo law constitution. Chon ne wan gi vice president to tinde en deputy president. Debed ni mae ema kelo wich bar kose. Oteko kwacho kanyo ni Ruto to chalo ng'ama oponde puoth njugu. My advice to Gachagua lewe jemone opunguza kuongea nono to gini nyalo muome. Impeachment to en mara buogo jalup ker ok nyal faulu. Aluo twak ka an umoja. Havi Dandra bende wacho ni oyawre Joyce an kadongo. Gachagua onego impeach onge qualifications mag a leader. Dhoge jemone mathoth. Shemo to bende wacho Ramogi TV aluo twaka en brother wacho ni lweny mar ker piny kod jalupne ok ochakore sani mana kaka nyithindo maluore e nyuola. Mokwongo Gachagua ok en jatelo gi pacha. Nafas mane omiye gi Ruto mar joten migepe ne omiyo jo Mount Kenya. Mar ariyo, jatelo ber marito dhoge lose kabisa. Mogik, under 41 laws of power, never outshine your master. Onge odiochieng' ma Gachagua nobed ker ka Ruto podi rula. Odhi mbele kwacho ni oro magi siasa mag Mount Kenya while he is a leader of the whole Kenya. I support impeachment mare. Mano shame utho. Janeno mogik wacho kanyo ni there is no need to impeach Rigathi Gachagua. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa cholo no kinyi makawuono. Mago pa joneno magwa kokale yore waduto te maga tudruok okinyi makawuono. Kapok wakao yoyo mokwongo bende dago mar mondo mi walosane kotudore koda wach mar Adani. Mano mar Lisienga paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport ne kambi mano mar India mano mar Adani. Odiochieng' manyoro ne waneno ka mano jatend migao mochung' ne wechego mago menda e pacho kae mano John Mbadi ne obedo kama tek ahinya. Kakoro senators nokete kama lieta. Mano moriwo kanyo senator ma Nairobi Edwin Sifuna, wantiere kanyo kod Samson Cherargei kachiel kod Richard Onyonka. Ne giwuok tung' mosuo kod John Mbadi. Kakoro ne gidwaro no lera ne matuta kotudore koda wachno mar Lisieng paw ndeke mar JKIA ne kambi mar Adani. Weche no kodhi ma kare ahinya kalore no chalo wach kaka bayo weche. Kata kamano wawinja ne mondi kaka weche ne chalo odiochieng' manyoro. Did you receive a letter through you, Chair, from any other company other than Adani requesting to do this project? The answer is no, Chair. Thank you, Chair. I would like to table, I have 3 letters, which were written by 2 different companies. Adani was the third one. First letter, I'm just giving... CS is wasting our time. You are equally also maybe wasting my time. There's nothing we are discussing, John. Please, let's respect each other. Allow the CS to If you ask finish. me a question, I've come here. This is a matter of national importance, for heaven's sake. Let us be The reason, CS, the reason why I am reacting to you the way I am is because you've not even seen the I have letter. not come here. And you're busy responding. Stop gatekeeping. I've come here. These things you can't gatekeep I am anymore. not gatekeeping. Stop gatekeeping. And please, we must also deal with this respect. issue nationally. It's a national If you invited important me here to issue. supply information, wait for the information. If you don't need it, Kenyans need it. Proceed. Order, Senator Onyonka. Kenyans need the information, and I'm giving it to you. Chair, Honorable CS, now you are heckling. You are out of order. If the CS is tired of answering questions by the representatives of the people, let him tell us.
Let him tell us. He can walk out and come back on a day that he feels his temperament is something that is befitting of a cabinet secretary of the Republic of Kenya. This is Parliament. We are not here to be nice to each other. You are saying you are giving answers to the public. Those public don't ask you those questions anymore. They ask us. We are the ones elected by the public. So, Honorable Chair, I think the CS must apologize for throwing a tantrum here. Yet we are here on serious business to be able to find answers to the questions of the public. So I'm also reporting to you, Honorable Nyong'o. You can have your opinion. My opinion is this. I'm under oath. And I'm stating as follows. The evaluation committee did check the World Bank sites and confirmed that that is the case. Adwana chako DCP Evans Ogutu ka intiere county manoma Migori okinyi makawuoni wachni mar Adani osebedo ka kelo yuaruok mathoth ahinya. Odiochieng' manyoro wanyalo chono odiochieng' manyoro ne waneno koko nikech en koko kalure ni ok ne omi kata ng'ata thuolo mar mondo mi oler korka kore. Senators mano Edwin Sifuna mano Samson Cherargei kaachiel kod Richard Onyonka noketo mbadi kama tek mani mbadi ka temo loso to sebane weche. Kata kamano wachni mar Adani ler longo jopinyo nego ng'eane ang'o kotudore kode in kaka jalony weche mag uchumi. CP Evans Ogutu. Erokamano ahinya. Wach mar Adani mokwongo wanyalo blame jo bura ma Kenya ka gi chike mane gikalo nikech one thing ma wan wang'eyo ga ni chon ne wan gi chik mar the Procurement of Asset and Disposal Act nokel chik mar public private partnership in terms of procurement magi mama chik manyien ma iluwo kidwaro ng'iyo tenders mo osika sirikal gi private organizations. Wach mar Adani has not been public kendo waduto wang'eyo ni Adani nowuok public sama koro jopiny okawe kaka leakage. Wach mar private public private partnership manitiere ga e kind serikal to gi joma private ok en gima timore kata Kenya ka kende. King'iye kata conventionally across the continent wayudo ka wach ailano timore nyaka Rwanda Airline. There is a very clear framework kidwa timo gik machal kamano gi modalities magiketo which is transparent kendo oganda ong'eyo. Wan marwa mar Adani ni to ne wafwenyo mana ka leakage mare wuok to iwacho ni gisani to pok omigi tender. To the preliminary feasibility study manoningo due diligence manoningo gitim wayudo ka ok gitimo. Abro wacho mana weche ariyo adek kuom Adani. Mokwongo ne oningo ging'e ni Adani ni ben gi case e piny moro mopogore gi Kenya ka magi face under any legal thing magisebedo go ka gi through. To noyudo ni adieri Adani nigi cases e piny mamoko. There are countries mose keto gini ne gin under investigation in terms of not being transparent. Omiyo mano no koningo beni kara jo evaluation kalo Adani to noningo beni at that point noningo beni gitimo a lot of due diligence ging'e ni Adani was not the right farm magi nyalo procure godo. Mar ariyo inyalo ng'iyo gik moko mag ushuru kaka tax compliance mag company aila no kosebedo cooperate more than one country. Tiyudo kamane jo National Treasury tiyogo en mana ma India kende manyiso ni the due diligence manoningo bed ni gitimo across the other countries madani bosebedo cooperate ne ok gitimo. Mar adek ibro neno ka nitiere the shareholders mania who are the members of Adani. Sani minyiso wani ruoth king to gi prime minister maybe my India ni magi weg Adani, but the profile mane miyowa as at the beginning ne onge gi jogi. Manyiso ni Adani nigi issues kata mana kaka nobedo procured. Iyudo ka nyoro nobedo table ni adieri ok en Adani kende manokwayo interest in terms of gik manonego bed ni timore. Ne gin kembni adek. Iyudo mane motim ne evaluation gini ochal ka gima otim ne direct procurement. Manyiso ni mamoko gi kata nobedo ni noyud barupgi to ne onge ng'ama ong'eyo noketo tenge. Manyiso ni contract mar Adani in my view is not a good contract. To gima omiyo ok anyal yie gi wach Adani ni kata ka the procurement mare obedo maber. Ok inyal miya private owned company
perpetual, manyiso ni obro own part of KRA, kata JKIA, obro own part of it for the rest of generations to come. Manyiso ni kata kwase nindo nyikwewa ni Adani pod bro bedo mana kanyo. Okinyal mani chalo ngamo kao part of the company to be a private institution for the rest of the existence mar Kenya. So such kind of modalities kata such a contract kidwa timo to nyaki ngeni ihusika jo public to public participation amate maneke tineno gicha JKIA en marwa nikech wan machulo ne ushuru. Ok en mana gima bedo matin kama to give it out to a private owned company. Ero kama na ina Joyce. Ang'eni pod abo bedo ka penji moko kuom penjo ka pod oluorore kod wachno mar Adani kata kamano we aduoka ne Nation kaachiel kod Okinde chwako kinyi makauno ka chako kodi Nation wachni mar Adani adiera jopiny no chako winje e yor rumbi ler malong'o ne onge kama bang'e ne waneno ka koka penjo mopogore ochako nikech wang'eyo ni ne nitiere whistleblower jal mane otemo nyiso jopiny ni gini ema dwa timore kata obedo ni jopiny pod ne dwa nokong'eyo malong'o e kinde. Ne waneno ka jatend migawo mochung' ne weche go mag wuothe pacho ka Davis Chirchir nosechopo e nyim kamiti mano mar Senate en bende mar mondo mi oduok penjo kotudore kod wachno mar Adani. Odiochieng' manyoro Mbadi nochopo kuro kata obedo ni Mbadi nowacho ni onge winjruok moro amora ma oseket kata mosechwal ne migawo mar arita mochung' ne weche go mag omenda kotudore kod wachni mar Adani. Kata kamano jopiny onego ng'e maler matut ewi Adani yo machalo nade kapok oket winjruok moro amora. Erokamano Joyce, wachagi article of the parliament, an act which associates kata mang'iyo kaka public nyalo participate gi private mondo at least gi kokiewa gimoro mamano come into now public procurement and disposal act of parliament. Ngini kwana wanyaparo just some months back, actually is it a year or less some months back, jogo nokadho pensik e bunge mane gikero ni koro sani mondo at least kana ng'ato dwa lease kata ng'ato dwaro mana maybe uso kambi moro amora mar Kenya kae. They don't need ogidwaro approval moro amora from the parliament. Ginyalo proceed direct mondo gitim gino. I think man gimano oyawo a process mondo at least jogi nyalo timo gimoro amora at their wish. To unless maybe nitiere ng'ama is very determined ama ng'ama nyalo bedo ni deal odhine marach kata maybe osebedo short change mbele kucho. Inyalo wuok sana mondo at least iligi moro ka ji nyalo ng'eyo. Koro mano koni gima the kind of government wan godo. Sirikal mana kana wacho from the very first time adonjo ka Joyce, both from the deputy president and now the president, magi jomakoro now they are together. Their main aim is to finish Kenya. Wako nye in fact watiyo gimoro kae from the onset of Kaka Jogi Act in the public limelight, the deputy called Jalop Mara, called Ker, the main issue kata maybe the bond manyalo miyo jogi koro yuare sana en kaka ginyalo share public loot. Mano gima godo suwa ni maybe angome nitie yuaro kid jogi a lot and vis-a-vis jogi gi pass laws and laws gi all about kaka ginyalo benefit themselves, kaka ginyalo enrich themselves. To jogi ibo neno ka this is just one of them. And Adani wangis here, nothing will stop Adani. Gin joma ko pocha gimoro kama anything ma benefit gi they give it first priority. Ngara man gi different opinion jibro yuak sana 1 2 3 lakini at the end of the day gibro chola wachi mamoro ngoa mokadhi kendo and give a very shameful ni with us a pimar Kenya kai ma an sure I believe ni wan gi capacity mono at least gimoro amora wanya timo at our disposal. Kenya and get a lot of big resources both from Kia Lo Mwalo man kia population kende tax mo yodo in a daily basis talking yo gig ma ka ji kao pace ji corazon temore ntie pace sana mang'e manyalo bedo saved ntie gik ng'eny ma de mbele mag pace gi wanyalo divert mondo watema ngawa watimo things like yodo resource mar Adani ara kara king yo based on loan maji mikao piny moro moro man gi IMF piny moro moro mo depend on maybe heavy loaning but okine progress mare wako nini these are the signs ma we will expect going forward. My part ono jo Kenya okono bene work magi makoro ne wase be ko celebrate about serikal no wuok odhi Nyanza banka ne gisitimo launching mar ilo odhi ko mar EU jino mo piwa really happy lakini ada kono gini yani magi ma we will expect going forward onge gimo idhi losere kae. Adani will go through very well though en oken good picture ni koro one market pinyo mar Kenya kayo wanyalo miyo jaoko ni manage port marwa to king your benefit more you out of it is very minimal ni wachini kone ni people will be employed angoge ni go the same case want to mana giziara enana kamano
people image a lot of money at least deal bit sealed at boardroom would keep your malaka kono different document. Look at how you know your bureau bang mu the work about SGR ma de temore ga Adani, and even more Adanis are coming. Koro let us embrace, but I really challenge our leaders. One give pinya chel ken mai Kenya. I was no one yet something which is very right. King Kata maybe let me say ne mabijio will watch mara school financing mar campus. Piny mar sani most of Africa kai ma poverty is our number one thing ma challenge sana. Then you raise fees in that kind of a big weight. Hapa ni ngima po report DPP no down, but I wish you could sit down more at least what thing more soberly. Kendo at least ko ni serikal en gi para more marach more at least ni magete mo gin gik ma protest ja piny mar Kenya mbele. To manaka osiba ni wacheni wameme regard the time wameme Ruto time to 2027 wa with large numbers to send jogi home immediately wake to one of our people wanyalo wacheni ani ngani trust nyalo teto piny mar Kenya mbele. Okendo joka kapo kakao pachiko tudore kod wachno mar Adani yeno mar mondo mi wakao yueyo mokwongo wamodha ne pi matin mondi e kawadog nyakora mugejo yeno mar mondo mi wakao yueyo madundo gisani kawaduogo to adhi mbele kod twak marwa kikidhi mabor. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e County ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs? Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Zishinda mamilioni. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chirinye, mama charusin, ako mama chagai muangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka the home of discounts inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe 1 ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,900 utasave 1,250. Piga *487*5# hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game.
I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jong wadhi mbele kod twak marwa chenro mar Upiny okinyi makawuono. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo adek okinyi makawuono e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. Antiere kod National Dongo kaachiel kod Okinda Ojuka, giduto gi jonon weche mag siasa. E kaunti ma Migori kokalo e yor lony manyasani mar Zoom, antiere kod CPA Evans Ogutu, jalony e weche mag uchumi. Gisani watwaka kod wach ma timore mano mar keto paundeke mar JKIA e luet kambi mano mawuok e piny India, mano mar Adani Holdings Limited. Okinda Ojuka kapoke wadhi yuyang sini mag paro mari kotudore kod wachni mar Adani. Adani adira waseneno kokelo achid nade mang'eny ahinya pachoka nyaka ne chak lieke ni obiro bedo kokao JKIA kuom thuolo mar higni 30. Jotije mag paundeke osebedo ka ng'anyo ka giwacho ni oyo wan ok no ng'iswa kata kotudore kod wach makamae. Adani ni king'iye obiro bedo kokelo ber ne jo Kenya kose jogo mawuok e pinyno mar India kata wuon Adani ne mabiro bedo ka winjo ber kende. Ingen mokwongo Joyce, Adani issue no kochakore gi Kenya Kwanza government. Then previous regime emano chako initiate Adani kaka ne ginyalo list JKIA. To ingen joma neno kama ng'eny kabisa gin joluo. Kora adwa miyo gi example gi mani dala. Ineno Sony Sugar Company. No chakore 1979. To nobedo list ni kambi miluongo ni Meta Group, Meta International Group. King'iyo higni go from 1979 to 1985, right? Kikae from 1985 to 2000, okagumo ni Bukatet International Group. King'iyo from 1979 to 2000, man international farms. In fact, first farm nani Indian-based company. Second farm nani UK-based company. Mani diere mane jo South Nyanza, kata Nyanza mzima. Ne nyalo puro niang maus maber. Ne nyalo employment ne ber. Kod jopur ne nyalo chul. Kano duoke lwet sirikal, kaka jofwambo gi keyo. Isewinjo kilando ka every now and then ni Sony Sugar ni goyi mokrum. Ni koro man an example to Adani. Kopo ni Adani as Indian-based company nyalo run JKIA maber ma offer employment to Kenyans or run the airport maber plus ushuru. Then what's wrong with that? Nikech what you are giving example kata gi jo Rwanda. Ngiyane airport mar Rwanda, right? And one of the best international airports. Matine ni siro wach keto JKIA lutadani. Aneno ni jo siasa ma Kenya owego siasa gi life ma jo Kenya. Kuponi Adani donjo Kenya to nengo wakete good condition. Wawinjre better terms. Ni angama jo Kenya dwaro kuom Adani. To gik ma jo Kenya dwaro kuom Adani, government ma Kenya onego ketne jo Kenyans publicly. Jo Kenya ngeni Adani bro timo kam nikech ngama nigi clear information about the deal between Kenya and Adani jo mathini manigo sana. Jo mneno wuoyo kagi machalo Richard Onyonka genegi. Samoro ne dwaro envelope moro to kokalo. Right? Ineno kako owuoyo gi Mbade. And very emotive. Nyisi ni tigi moro motemo to tamore bedo kaka no plan. I feel ni jo Kenya mantie sana. Mawuoyo kumo wabede kata maneno sana. Gikia ni Adani ni ofango. Adani en achiel kuom kembe mosegero airports mang'eny globally. To kembe mora globally mag ohala nyaka bed gi issues minyater gi e court. Right? Kata kidhi madela ruka. Ichen a lot of issues. Micho moko ni dwateri kate court. Moringo mowuok nyaka Kenya ka. I feel ni Adani kod king'iyo JKIA mo antiek san Joyce.
Bing'en JKIA nigi losses kabisa ma miyo jo Kenya. Every year in year out, onge chieng ma JKIA oloso profit. En mana losses plus losses. Losses plus losses. Ng'iyane kata kaka un jofwamb gi keyo. Wan gigo machalo nade. Kopuna Adani nyalo gero JKIA mobede first class airport globally. Mochako offer Kenyans employment. What's wrong with that? And I support Adani mondo obed airport. CP Evans Ogutu adwana duoki twak okinyi makawuono ne jalonyo weche mag uchumi mwantiere gode twak mar okinyi makawuono. To wachni mar Adani bende ber kwa ng'iye e tieng' ariyo weche go mag uchumi kaachiel kod weche go mag siasa. Winjo kaka Okindo Juko loso ni Adani kobiro to bobedo ka ochwalo thuolo mago mag tije ne jo Kenya. Odiochieng' manyoro bende John Mbadi nowacho ni kapoka giketo kata winjruok e koda kambino mar Adani to nego be ni giketo ogirimiti ni brobed ka indiko jo Kenya kinde makoro Adani brobedo kakao paundeke mar JKIA kuom thuolo mar higni 30 mano mabiro kaponi deal makamano odhi mbele kendo kale yo makare. Kata kamano bende paro ni mano winjruok manyalo chopo kare kata manyalo miyo piny Kenya bedo kod dongruok kendo jo Kenya giwegi neno ka uchumi nyalo lokore to ka Adani osekao telo mano mar JKIA. Evans. Erokamano ahinya. Ing'eni jo Kenya mang'eny ok osebedo ka nyalo separate gimiluongo ni KQ gi JKIA. Omiyo ka asewinjo ka jowete nawacho ni JKIA osebedo ka make losses, apani refer to KQ, ok JKIA. JKIA ni under KAA. KAA is one of the most profitable parastatals mag sirikal. Omiyo kik wawuonduru jopiny ni JKIA has been making losses. Onge kama JKIA osebedo ka make loss. That's an airport. Opogore gi KQ, which is an airline. Airline no emo osebedo ka nigi changamoto achiel ariyo adek, to JKIA ni under KAA, gin under kata Kisumu International Airport, Mombasa, mago under KAA. To king'iye matut, that is one of the organizations mag sirikal mosebedo ka make profit. Koro Adani ok bi konyowa ni make losses. Adani no biro gi pesa ne ni mondo mi ka wayie to wayie gi terms ne mag pesa ne go mane private public partnership mano biro godo. To ka ng'ata aila no biro under such model ni mae paro mane an go, mae omenda madwa tiyo godo, to mae kaka dwa tiyo kode. Owacho ni odwa biro higa 30 omiye airport ma JKIA obede lwete. Jako wacho ni nitiere conditions ma nitiere kobiro kelo pesa ne kanyo. Mokwongo eno wacho ni nitiere mana percentage mar staff mobro kao. Omiyo staff mar KAA kata JKIA gito gedede kanya. Magi gin gik monego wapenjore kapok wamiyo ng'ato thuolo ni kelo pesa ni koro riembo nyaka jotich mosebedo ka tiyo kanyo mo make sure ni that airport osebedo ka loso profit. Adieri mana kaka nachako wacho chakre chon, the issue mar public-private partnership manitiere Kenya ka ok en gima wendo, nikech kata ineno kaka Ethiopia bathe ka expand the airport. Nachaka nyiso kata Rwanda expand the airport, but it is very open and transparent. Marwa ni to ne nitie gi ng'ikruok koni gi koni. Omiyo an kaka sani anyalo wacho ni because of the knowledge and finance ma an go matin, onge gima Adani kelo mawendo momiyo wanyalo hand over that institution mosebedo ka make profit to Adani. The only thing kata pesa ma Adani wacho cha, we are running almost a 4 trillion budget. Adani dwa kelo pesa ne moro around 200 billion. Wayie gi pesa mar Adani to amiye terms wa. Ok ni Adani ema miyo wa terms gi momiyo ka one of the institutions maloso ohala ne Kenya. Mara ariyo, ingeni seche mwa support mano. What about those families manyo tiyo KAA? Ma Adani to nowacho ni there's a threshold mana monyalo kao. To nyalo kao kendo no ndike proposal mar ni on a priority basis. Ene mong'iyo. Kopo ni ija finance to ng'ata jaindi tia e piny Kenya ka, kati jaluo. To dhi wacho ni nikech on priority nikech ne en pesa na, an finance ang'e mana manage ki India. To ng'iye gima rache mogike wacho Adani ni. JKIA ochung'ne issues mag intelligence mag ndeke madonjo Kenya ka.
manyiso ni king'iyo kata military intelligence ma Kenya ok inyal yie ni kambi moro biro as such a strategic infrastructure ni en modwa manage nyaka the intelligence services ma iye kanyo. King'iyo proposal mar Adani, gin gigi duto te bedo handed over to them. Manyiso ni nyaka military infrastructure mosebedo ka bedo JKIA. Magi duto idhi kwa Adani. Adani is a foreign company. So there are a lot of things makwang'iyo e gino. And in my view, the 200 kata more than 200 billion magidwa keto e JKIA, and their terms kaka gidwa kete, joka ng'ene jo ohala gin gibiro loso pesa. Onge ng'ama nyalo kawo pesa ne ni obiro loso losses. En obiro loso pesa. To biro loso pesa at the expense mar mwananchi, at the expense mar taxpayers. Kokawo mwandu monego bedi bedo pride marwa, we can actually raise pesa madani wacho ni dwaro. We can do it very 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 comfortably. And many priority mark serikal pogore. Kiwacho ni we can raise pesa makamano mosainya kum ng'ade wanyalo raise yo machalo nade ahinya nyatu wang'e ni gisani to piny Kenya nitiere kama tek to ka chik omenda mar higani noseluar kendo sirikal nitiere kod deficit more budget mare. Evans, nyocha wawinjore kanyo chigoyo cabinet piny nitie offices moko moketnegi pesa which are not constitutional offices. Tiyudo koketnegi more than 500 million, moko ketnegi more than 400 million. Manyiso ni budget cha ema wanyalo rinji ni to raise such money. If you are able to fund unconstitutional offices, ere gimomiyo wanyalo wacho ni pesa mar expanding a profit organization mar sirikal to kwanya yudo. If we look at the operations and maintenance mag sirikal, pesa cha duto, bed pesa chai, accommodation and domestic travel, foreign travel, pesa nitiere i sirikal which we can easily raise 200 billion. And kimanyalo kwayo CS Mbadi. Let us look the budget as is. Let us remove gik moko mane during ng'anyo emergency wawacho ni ogoloko mondo mi wa raise pesa manyalo expand JKIA than giving it to Adani. Okindo Juka, ang'e ni nitiere weche moko ma Evans wacho mok iyieri godo. Evans ni osiepna sana to tik mowuonde jo Kenya. Nikech mokwongo ing'en Kenya en piny manigi chikene. En sovereign country. Adani ok en piny, en kambi, Indian based company. Onge yo monya bire piny kaka Kenya to control the military department airport. Ok nyalre. To ingeni Joyce, we need to be honest. Onge yo minyalo kawo pesa ni, right? Tidhige kambi jomoko, tiran. Tiwacho ni gin nyaka CEO joge magolo. Every employment sector gine magigolo. Mano cannot work. Joka ne wacho ni it is some percentage. The bigger percentage, almost 75%, give them your Kenyans. Right? Mani gik mosa timore kata machiwo example kata gima Stony Sugar cha. Give the top leader, top positions within the airport. Mani magi the cow to run, but almost 75% in the Kenyans. At the same time, pesa midhi chiu mimi yo Kenyan. Nen pesa mane Kenya okogolo fukune. En pesa mo uchiu to loso airport. Airport ben mar jo Kenya. Adani okong'eyo airport forever. Koro gima CPA lodge ma wudu riro nengo wache. Kecha winjo kwacho no odhi dwaru rire. Nengo wache ni 30 years no emodwa bedo mang'eny. Right? Wanyalo punguza 30 years. 2, deal between Adani and the Kenyan government onengo bed open to every Kenyans. Ma any Kenyan nyalo access. Koro jo siasa gi ok yudo capacity mar gogo siasa mar wacho weche ma peremende mamitne gi mineno konyonka gi bukusu milongo ni nani ne Sefona. Koro dawni wundu mwana cha. Mano gima ok nyal yie. Mane gima nengo Kenyan government nego timo. To kok nyal timo to jo siasa mamoko machalo kaka osiepna ma lochne biro gogo mana siasa ne mana moko mar wacho weche moko mamit. But I feel ni wami jogi time. Yes, wamigi time nikech President William Samoei Ruto mean well for Kenyans. Yes. Aneno ka Evans Ogutu bende buonjo ka entiere county ma Migari kanya. Ami right of reply ko to record gigo ma Okindo Juka wacho. CP Evans. Anine gima wacho ni koluwore gi documents mane Mbadi otebo e Senate. Awacho document mag proposal mar Adani
ok awach committee recommendation nikech gichapoko gike level ma wase awad Adani. Ing'e ni Adani mano okelo proposal mare gi gik modwa no control. Koro wawach gigo as is gik mane gikelo ma ok beyo kata ne wapach ne koro wami Adani ero wawachuru ni koro Adani ber ero wadami Adani gini. To what are the measures mwanyalo kawo mwanyalo guide go even the committee ka pok waando bani Adani okonywa to expand the airport. Koro the issues mane Adani raise a proposal margi emana wacho. To mar ariyo ok en miriambo ni KAA osebedo ka loso profit. Ok en siasa. En adieri ok awuon jopiny gine KQ mosebedo gi issues mag losses. Tadani gima wacho gima ok owuoye kata proposal margi. Sama ose expand airport ni onego bed ni wabedo gi airline wa ma obiro bedo kotiyo godo. Man is the pride of Kenya kaka KQ. Adani is very silent on issue of KQ. Manyiso ni kata ndeke madhi operate kanyo seche moko nyalo mana propose moko mawuok India. Gini kok wang'iye matut to nyalo kata nego the airline marwa mwasebedo kwa temo mondo mi o revive. Koro onge miriambo kanyo. Let us look at the documents mane CS Mbadi. Ngene CS Mbadi is a CPA like me. To ok wawach ni CS rach. Embe no donjo viso yudo gigi. The documentations mano bedo table. Ok documentation ma wanyalo bedo kwa puodho. Ayie ni eno nagi. Kata wandai be onagi. To gimoro ko kelne moko nyalo wuoye to wan ngene wan koro wan gi right mo nyalo wuoye ni mano kelni datego to kober. Nashon korka kori wach ni mar Adani isewinjo kaka Okindo Juko loso kachiel kod CPA. Kata kamano penjo be osebedo kanyuolo nang'o momiyo ok nokete open mar mondo mi kembe moko bende ochwala ne kata wanyalo wacho ni obed an open tender ma kembe moko bende nyalo chwalo kwayo margi ni wambe ok miwane JKIA ni mar mondo mi warane mar mondo mi koro pim kata oket gi ratil mondo neni mane moingo wad kata offer mane maber to offer mane marach to nomiye mana Adani kende. Mano bende moko kuom penjo ma jopiny osebedo ka penjore. Erokamano kendo Joyce kuom thuolo loso ewi wach mar Adani. What did the state from awarding of tenders? Let me say, in fact, this is now tender. Because kataka CPO good watch ni keni apani okine mo watch ni atini keni pogi gibeda awarded. My is something which is according to a close case. My is gima we will talk, we'll make noise, lakini at the end of the day Adani will be working. And in terms of awarding teach any based on what can you give us? Imi teach idimi wango in erika kwa dichiemo. Man is the only way at least when you push goromo at least ngato in any maybe or ngato mi tender iloni in a very good way likesi watch ni nyalo miyo ngadi. Wa we watch Adani kipacha kalo ragi kod kaka maybe conduct margi wanyal ngiyo ka even from the east mar Adani by that Indian billionaire. In fact, in India itself, Kamobedo originated from, they were accused of actually actually stock manipulation and a bit of tax evasion kind of stock tax, something we left tax. Look at them. Look at their conduct in Australia as well. Sorry, Canada. They have the same history of Ginjok. At least when they come, you can make an agreement. Lakini in between. Nti a lot of in place and of which mano ngamanyalo reveal gigo kada ngamanyalo seal gigo anyway once they come give me at least of upper hand or let me say give me a bit can I call it a bribe but at least maybe they could be doing things give them things makoro at the end of the day uburunge manabange we other chiwa a very example against Ziara. Look at Ziara sani and the last time I traveled against Ziara Kadi Mombasa though now I will never abort it again Ziara kinyo jokma the staff were there. And a good number of people might know most bigger, but you can how they're being paid. And Korjok Michulo, Mauar foreigners. Look at how Ginobedo, Obedo, can I say, exaggerated the costs. And my Gima the Timor still with their Adani going forward. And still, other two also is Timarka JKA port was made. Manoka at Tudo in land of Ni Guinea Timokendo 101. King Nyekaka, for example, from 1958, Mani Apani was the time Manobedo opened. 1958, Kenya government only 15% mar financing mar airport.
But colonial administration no secure some fund from, I think it was African Development Bank kind of, but Negibiro, this money was put together. But bang, it never took a very short while. My part Kenyan airport, I mean that is the JKA. Obedo ranked the seven busiest, meaning how busy you are to make a lot of money. Until a lot of money circulate in Kenyan airport. Ma Karaka for example, watching CPO watching Kata 101 Kenya, we have good capacity more at least a team Guinea Kendwa. And I'm really against Adani. Kitangyo is couponing in your ngato, in your gimoro based on body goal of fruit. One, in your is timar, you must deal most about team before. I mean, just a very good example, Mar Expressway, Doka way, but it also some hidden things in SGR, one Godokai, but now Adani. Anything more in terms of Sirikali Makoro, Sirikali Mapokiwa, Sirikali Makoro maybe overlook, or Gilgik Motabirkadiga Maberga. Adam another example at KA runs now the pods. Then we'll link it to now, let me say now we have the competitors at, let me say JKA, one KQ, one Jumbo Jet, one Silverstone. But why is it Nini KQ make a lot of loss? Anything mobile link Sirikal, their main aim, any more they are majorly for profit making. Give a benefit, to give the benefit, the common mananchi. Even now, let me connect to Adani. Adani itself, and give the benefit some individuals. It is very sad to say that, but another way in terms of the history marker, I said Adani was a Biruka Act, our way is based on in terms of maybe other ports. You got to look at how their ports look like. In fact, man nobody financed not through not deal, but just through themselves. Look at TZ. Me had been TZ airport and very clean and very good. Even though you give chop capacity mark how much they make compared to now Marwa, but still they're on the right track. Gibedo well maintained. We can do it. We have a lot of structures more overlap. We have Ministry of Labor, Ministry of Public Service. Why? I'm going for them on save on cost. Recently, can I go by net auditing Mar Public Service? We have 28,000 ghost workers. Sirikal can, in fact, they can those we have 28,000 ghost workers. But there's nothing they can do about it. Why can they act? These are people who cost Munyalokat, we will save this amount of money. People do a lot of corruption with big money. But no one is following them. Keep follow, maybe lack of evidence. Are we in a country? Apparently, we can do a lot to get money ourselves. When you raise pesa, one who can on at least when you pull even another JKI even in a span of 5 years, Maran, Maberkin, Malos pesa even more than JKI. Ano kwa dongi dakika beach kede twati ko twak maro kinyi makavuno kata kamano kapokwa tie ko twak marwa dago marmono mi walosa ne bende ko tudo record ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany pacho kae manyaka sani koro giramo ni podi gibiro bedo ka gimedo ng'anyo kata gidhi mbele kod ng'anyo margi pacho ka kalore ni nyaka sani sirikal podi odagi chopo kare mano winjruok mano mar collective bargaining agreement mane gikete kokgi mano mar higa mar 2021 nyaka 2025 odiochieng' manyoro ne waneno ka ging'anyo obila nomako moko kuom gi mane ng'anyo notiyo kod iro malungo wang' ka keyo moko kuom gi mane ng'anyo e boma ma Nairobi kae kaachiel kod bombe mamoko nyaka sani gikwedo moko kuom oboke mane ogol kod jatend migawo mar somo makoni ni nyocha gisechopo e winjruok mar mondo mi gidog e tich ayanga kata kamano giramo ni oyo wan ng'anyo marwa podi nyaka dhi mbele nyaka sirikal winja ywak marwa penjo nyalo bedo ni ng'anyo e dhok ma sirikal winjo kose nang'o nikech chak tam ni wanno ka jopuonje mag primary kaachiel kod mago mag secondary no ng'anyo waseneno ka jopuonjre bende ng'anyo kotudore kod wechego mago mag new funding model kata kamano wawinjane kaka lecturers ne oloso mano kotudore kod ng'anyo marge must be concluded and implemented fully. We have given the authorities ample time, 4 years to be exact, and 1 year we have been on the table with them. They have not given us anything to take home. Nothing. They have given us nothing. The government owes university staff pension component for 2010 2012 CBA, 2013-2017 CBA, amounting to 3.56 billion. Our members are retiring, they are going home,
without pension. A professor is the highest human resource a country can produce. Who is this? Who is this? Who is it? That can be equated to a professor. Yeah. Tell me. CP Evans Ogutu achako dika intiere kaunti ma Migori okinyi ma kawuono. Ng'anya ma sirikal winjo kosango matimore nikech jopuonj mbalariany kaachiel kod jotije mago mag mbalariany e pacho ka gisebedo ka giywak ni CBA ne gikete kokgi to nyaka sani pok giseneno gimoro amora ma sirikal timo. Giwacho ni higa mar 2020 nitiere moko kuom singo manomigi nyaka sani giserito higni 4 pok gineno gimoro amora. Sani pod giramo ni nyaka gidhi mbele kod ng'anyo e pacho kae. To chenro ma kamago wang'e ni chungo somo ahinya nyate kuonde tiegruok mamalo to gisani wang'e ni jogo madonje higni mokwongo nosechako donje skunde to koro chenro mag somo ochung' kar tiendgi. Ng'anye ma sirikal winjo kosango matimore e pacho kae. Erokamano ahinya. Ing'e ni CBS gi king'iyo gi joising'iyo sigand gi history margi. Most of this CBS yudo ka kodong kata 1 year to the election to sirikal nikech ng'ato ka ng'ato dwaro next power. Iyudo ka ng'ato nyalo sign kata CBA moro mong'eyo ni at the end of it maybe that CBA okan sustainable to kian ng'at mane madhi donje loch the next phase. King'iyo matut CBA manobedo signed in 2021 the implementation mare ng'enyne ni target go the new administration madne dhi kawo telo chakre tarik 9 dwe mar 8 2022. Omiyo the new administration kanobiro in power gimene gibiro gi patch gimiluongo ni bottom up economic transformation agenda. Omiyo gibiro to ing'eni sirikal ok rum ji emiloko to ko yudo CBA cha kanitiere embe okonform administration mare mondo mi ong'i kaka CBA no nyalo bedo implemented. Onego wang'iyane uru matut issues mag CBA gi timelines magi mondo mi kik wa move kind of CBS to new administration makelo issues mag ng'anyo. The right to picket nitie katiba marwa to wasefwenyo ni administration masani king'anyo tieki winji to mano is a very bad culture. Onego bed ni ng'ato ka ng'ato timo tije e responsibility mare nikech ang'e ni kikawo sirikal wasewacho ni sirikal chulo gope external debts gi internal debts. Nyaka japuonj mar mbalariany monego bed ni chulo mano be mana gowi. Ok onego bed ni kichulo gowi tiketo priority list ni magi ma mwabro timo to ma un timuru yweyo pesa pod onge. Ma ema kelo issues. Ok anyalo wacho ni gik ma jopuonj ma mbalariany kwayo are out of place. There are things mane gi negotiate gi sirikal mondo mi giwinjre. Gima ginyalo timo en ni kopo ni sirikal ni ok nyal implement gi onego gibed piny to gitimo review. Dan bedo ni giriambo ni wasebedo piny gi Ministry of Education mo awinjore kata Ministry of Education wacho kamano to adieri pok winjruok ni obedo. Onge gima lit ka wakawo wetewa nyithindwa ni dhi university for some period of time tibro yudo ni gidhi kata the period mar study obedo prolonged nikech issues mang'anyo. Gigi inyo nyaka jonyuol nikech nya yudo ka ng'ato nosegine mo oketo nyathine kata mane city mo orent ne place kong'eyo ni semester no dhi mbele to at the end of it yudo ka ng'anyo gi. So ng'anyo does not only affect the lecturers, ng'anyo affect nyaka students to affect nyaka parents. Onego bed ni the Ministry of Education to gi lecturers bedo piny to giwinjore. Even tabling a petition to the National Assembly ok nyal konyo jo mbalariany ka onge goodwill. Koro gigi onego bedo implemented na priority list mar ng'ato ka ng'ato neno ne en migawo ma sirikal nokawo, let it be implemented nikech demands mag lecturers are not outrageous. Onge gima neno ka cannot be reached by sirikal. Erokamano ahinya. Wachni mogik atiu ni thuolo mar mondo mi ichiw wachni mogik kaluwore ni thuolo marwa dhi karumo. CP Evans Ogutu. Wachna mogik wawacho weche mang'eny kaka chal mar Kenya nitie. Wawacho weche mag Adani, wawacho Gachagua, wawacho mag lecturers. Magi duto challenges ma sirikal mantie loch yudo. Wanyalo wacho ni the presidency is a symbol mar national unity, en monyalo gero nyaka economy marwa. Kanitiere gimonyalo timo for the purpose of goodwill, kaka wacha Adani ok wawacho ni ok wadwa airport maber, wadwa airport maber, but within the friendly terms ma jo oganda be yiego.
wach mar Gachagua sani nyoche kwae weche mag ng'anyo. Wambe wan gi problems waduto. Iseneno ka jowa matindo wuotho ka dhi ng'iyo kata projects manobedo launch to ok otieki. Ok wadwar dhi that route. Makoro ng'ato ka ng'ato wawacho ni nikech imbe nitimo mane gini imbe wa impeach. Wakeluru kwe mondo mi Kenya oendelea. Jowa modonje sirikal obed mana CS Mbadi, obedo Pio Wandai, and even the jowa modonjo kaka Tony General. Wa advise through sirikal for the betterment mar Kenya, to especially kaka gino nyalo konyo nagi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya CP Evans Ogutu ka entiere kaunti ma Migori. Kendo joka pachiko tudore kod ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany kaachiel kod jotije mag mbalariany kaachiel kod wachne mogik ka watieko. Erokamano Joyce. Mng'in mokwongo onego wabene jogi adieri. Nitie janyuol Joyce mosechulo ushuru, ochulo school fee, right? Ma en tich ne entero nyathi sikul. Koro kogi koka jo lecturers odhi ng'anyo. Koro nyithindo bedo dala. Ana feel ni jogi nigi unions magi. To groups manie ndara moting'o obokegi ok nyal wuoyo gi sirikal te. Nyaka wuo gi sirikal through representatives. Ang'ama mono jogi mondo dhi tich. Representatives magi wantiere kod representative mar UASU kaachiel kod KUSU. Gisebedo ka gitemo twak kod sirikal. Kata kapok ne giluongo ng'anyo, ne gichiwo notice mar ndalo 7 kapok gidhi ng'anyo. Kata kamano sirikal nok otimo gimoro amora. Ok inyal chiwo ne sirikal ultimatum, sirikal magi challenges machal gi mawantie usani ni. Ana feel ni kata group manie ndara ni te, kata ne sirikal yie mondo giwuo. Group no Kenya bede ndara te. Ok Kenya wuo gi sirikal. Nyagi wuo gi sirikal through representatives. I feel ni jogi onego dhi school to puonj jopuonj, nyithindo puonj nyith students, right? Nikech janyuol ma student ni mochulo ushuru to chulo school fee ni. Eto right ni wacho kure. Kosembo dhi ndara. Awinjo ko wadwa musipna kabisa Loch Ogutu. Owacho ni ma in the worst culture ever. Nigi mama nyaka tim nyaka wakaw boke to adhi gendar. Maga professors monengo miwa gibed gimira, gibed face mar Kenya. Don koro gifil ni sirikal odiyo giwacho ni gin bende gin civil servants. Waseneno ka civil servants moko medo sara. Onego bed ni medo gi osara kin 7% to 10%, monego bed ni medo gi gin to mar gipodi. Emang'isi ni kata king'iyo pinje modongruok nitiere as China. Kupontie issue magiwacho jogi in gi basic right mar to demand better payments, but it can only be done through representatives. Nikech kala jok modhi ndara kage professors makwana kutingo boko dhi ndara gi magi onego bed mera mar Kenya. To janyuol mochulo school fee ni Joyce to chulo nyaka ushuru ni eto right ni dhi winj kanyo kosembo dhi ndara. I feel ni jogi gin gi right mondo gi demand better terms, lakini it can only be done through representatives. Lakini at the same time intiere dwaro moro masa moro ok reasonable. Ok nyal gombo mondo idak life moro masa moro very expensive na government ok nyal afford. I support teachers, right? Like teachers moketo kumene wabede kana, but issues gi magi ywak ne government go onengo kal through representatives. Ok dhi ndara kata rocho somo kata thiro rights mag jonyuol mochulo ushuru to chako chulo school fee motero nyaka fare mo nyithindo dhi sikul kaso nyathino chako dok dala. Kata kamano wang'eni gi demand mana increment mano marata mala par ma jotije moko mag piny owacho nosemi to gin to podi gidong. Par ni giduto lecturers mag mbalariany mag piny owacho gite gin public service. And at the same time ing'eno tingo boke ko dhi ndara to chamo salary. Sari to chama dhi mbele to koti to tingo boko dhi ndara. To japuonj janyuol most school fee mochulo nyaka ushuru to dong dala. I feel ni jogi they are so unfair to parents. Wacha mogik ang'iso ganda luo. Ni wan lweny makoro gore kind Rigathi Gachagua gi William Samoei Ruto ok en lweny wasani. Wan kaka ganda luo mission kod lek mango en ko kego na AUC. To ne jo Migori te kuma Evans Ogutu ae Loch. Nyicha wuoyo gi nyicha ringo Ruba, aringo nyaka North Kadem, nyicha neno tabu mwicho wuok kacha. Wan joma tindo ma Migori wane mwanyalo kelo kwe e Migori. To waburo penjo ni for the past 2 years in governor isetimango. Nikech awinjo ka jo Migori wacho ni kokitiyo tidwoki dala. To ki in senator to iluwa bang' jit gimitimo malong'o onge. Samo jo Migori nyalo penji kaka ne gipenja nyoro chano kindo juka nyieni aneno ka gik motimo onge. To ki in MCA to tin mbunge tine jopiny to mogik jothurwa walemuru maduong' en lemo to wadhi puodho. Erokamano ahinya Nashono wach ni mogik kaachiel kod pachi kotudore kod ng'anyo mago mag jotije mag mbalariany. Excuse me. Joyce katieko wach matin ewi wach mar ng'anyo mar
jopuonje mbalariany. Adam example, nitiere a political mentor mara ma a bit close to me. Iluongo ni Aman Manyora. Aman Manyora en a full-time lecturer at the University of Nairobi, though he also do that part-time. But kunyalo koni naromo kode last week on Thursday. But no what I'm share about how the state of the country. He has a channel more and he'll only Nairobi Review. Sometimes do go there. No way about how Gikma lecturers are going through. Jogi manaka consultant wasongo wacho secretary mar the union ni these people they are the biggest gini jok ma the highest ma sikano ono beni deo tada keto myself in the shoe mar osiepa ne okinda kae en ko poni entire serikal to maybe en gi ondiketich ichule kata to ngisi ni me just 2 months odhi mejo sara to 2 months yono kadho to okmiyo sara okmede sara koro maybe mono minen okindo wuok modhi moko ni koro o protest osetiyo gi yore te mo explore gi tema there's no way minyal konye godo koro ma the only way monene ni protest koro pani mono minen ka lecturers wuok ni madhi ndara magi jok ma ginyo nyolwa gin kwerewa dewa gin jok ma very old and it's very shocking ni ko poni nyago wuok modhi ndara ngini abeni gin the representatives must be kachoro watch magi lakini maybe okwinji negichi also notice 7 a week ago mas serikal they been again jok ma ready to solve this issue mono bring it to an end kiyokel any stalemate going forward en ben gi bedo pinge joge to gujweni yani ya tanto mwacho gi my nya team to my maybe some 2-4 weeks will come into it to know for in that kind of a case for they can go to an extent tear gas people that age or can give a good picture to the country and apparently going forward we find another way monyalo dhi godo mbele in terms of solving strike matters mogik what mar impeaching jatend jalup jatend piny mar Kenya apan ke pacha en gima ono beni time chon ono beni timo gi fat gi jogi te gide dala nikech kama kanti nitiere best nyaka ne jogne donjo telo okay in a very good state. I'm very sad kana no ka jatend piny mar Kenya the dala mar Nyanza gino gino I will never forget about it. People are still happy but based ni ka gidoki utegi ena na shida mapile pile cha waniu wakiwa kama broad based government kaji we thought things could change maybe we can have a new face, we can have a new body, things are being done differently one kind pile kamacha hapa ono beni asani koro it's good we can't do anything but just give them time jo Kenya ugo ka again ka rombgi sani gitiatia lakini ko chupa the right time 2027 you know what to do mogi gitam for adani anko kikora asinge asesomo okatne away from now just optics or maybe from just rumor okay a good thing masirikal ka parni they could take a very good initiative we find a way maginyalo solve the issue one capacity where we have the resources can we get the personnel manyalo take adani the project mar JKIA and not only JKIA kende other ventures mon at least Kenya songbele in a very peaceful way to then when the couple we will give president mar piny mar Kenya apan sani he has the power mon at least or bring everything to a standstill in terms of sani siasa mang'any madhi mbele not good for a growing economy mon at least investor be mon at least or your country is stable enough apan he has the power mon at least or cool down the temper mar siasa or what job majoke ne mawuoyo kan inyakono ng'at just one phone call away inyakono ng'at yani pana what me digo mbele nok ber we have to work now mon at least wabogo siasa sa mar siasa koromo otherwise ne kwar mo joka mar montiere ageno maber ageno tiyo odhiru mere gem bele tich wager Kenya. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya National Dongo Okinda Ojuka kaachiel kod CP Evans Obutu mane nitiere kaunti ma Migori kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak kotudore kod chala mar Kenya. Nyakwara Mugi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani machope giko mar twak marwa. Wageno ni sirikal biro bedo katemo mar mondo mi gitine jo Kenya kendo gikwe liet mar siasa mosechakore e pacho kae to bende ginonane ywak mag jotije kaachiel kod jopuonje mbalariany mondo gidoge skul gimed puonjo jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore mag piny owacho. Nyakwara Mugi Ajwang' achope giko mar twak mokwongo gi kanyo yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katai e twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor.